Ugwe mano Yala. Ka wadhi nyime, jood bura ma pacho ka opuoyo mokalo okang' ma migawo mar omenda yie mar chwalo omenda mag CDF ka odoko ni migawono ne pod rito pach Attorney General. Jood burago wacho ni gibiro chuogo chik mabiro rwako aguch CDF e katiba mondo mi puodh chutho kod chik. Eric Owenga miyowa ler mar wachno. From the Office of the Attorney General, the National Treasury commits to disburse Kenya shillings 2 billion to the NGCDF every week. Jatend kweth mang'eny e od bura mamalo Kimani Ichung'wah e oboke mane osomo e lo tend migao mar omenda e od bura mamalo ne olieko ni pesa mar CDF nyalo chopo e agul mag kuonde chung' od bura ma pacho ka machiegni mak mana ni nitie midhiero ma pod onuro piny owacho. Maeri tok doho mamalo mogik motele kod Mikai Martha Koome ne okumo omenda mag CDF dwe mar aboro higani ewi mano ma giwacho ni ne obalo kod katiba. Kata kamano jood bura koro dwaro mondo omenda no ochop mapiyo piyo mar konyo jopiny. E, jomoko bende paro ni pesa cha inyalo kaw timiyo county. Pesa cha ok nyal mi county. Eche pesa ma CDF ikawo kuom pesa ma national government kosepog pesa ma county odhi ne county. So en pesa ma national government ok nyal chak kawe kendo bang' division of revenue mititere e county kucho. Nitiere japiny mong'eyo ni CDF en more important kendo chopo ne japiny kucho moloyo pesa miwinjo miwacho mar county ni. An awuon from Mathare, ma term na mar ariyo, ok anyal siemo ni gimoro achiel ma county osetimo manyalo kwanyo ni pesa mar county ni otimo. Jood bura lero ni CDF no neno omenda ma kinde duto osebedo ka konyo lek mar jopuonjre ma thuru ka ahinya to mago ma ok e anyuola mochano. Nitie gik moko mimilruok go gi mok odwa milorego. Ka gidwa ni omigi pesa mokalo mimiyogi sani, giwe manye, gimany to kik gidonj e CDF. To CDF konyo pinjewa. Sama nyithiwa ok dhi sikul kaka koro gin dala sani cha, biro gik seche moko mobiro oro gi ir seneta go. Odhi omigi pesa ma gidhi, an seneta ok nyal miyogi. Jood bura kata kamano osingo chuogo chik ma koro biro keto CDF e katiba mar geng'o doho kwede kendo kinde mabiro. Koro nitiere draft bill mosekel ma koro wadwa kawo gini koro wayienge katiba mane giwacho ni waketho cha. Kech katiba koseketi ni CDF nie katiba, katiba ok nyal bedo unconstitutional. Omenda mar CDF en mano ma jood bura ma pacho ka osebedo ka tiyogo tijegi kuma oting'o gero skunde, apaya, stesende mag obila gi chiwo kony mar somo ne jopuonjre e kinde mamoko. Gie sani koro irito ka Attorney General ma pacho ka Justin Muturi bende biro puodho wach mar omenda no kata ooyo. Ripot mar migao mar omenda lero ni kuonde ute bura duto 290 owinjore yud omenda korito romo bilion 44.2 e hik omenda ma ochakore dwe mar auchiel higani. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Owenga.